Weche mag tuke ni tuke mag Kabadii biro nywaki e tuke mag sekondari kochakore higa mar 2025 kaka yo mar neno ni gitugono ogolo jotugo mabeyo manyalo chung ne Kenya. Tim mar chuo mar Kabadii ma Kenya nobedo gi season maber bang' chopo e nus final mar bandho e piny Bangladesh kod loyo e piem mar Africa Kabadii Championships e boma ma Nairobi kaendi. Tim no nochiwo kombe mane giloyo ne jatend Migao mar tuke Ababu na Mwamba kendo gikwayo ni okombe no ochwal nyaka ne jatend piny wuon. Kenya noloyo Uganda 44-23 ma gikawo osimbo mar Afrika. Sirikal osingo biro chulogi gopegi mapok ochulgi nyaka sani. The first thing you have asked, which we should be able to do right away, is to see how to integrate Kabadii in the school co-curricular ecosystem, so that during the school games, Kabadii can also be a sport. That way, we will spread the game across the country. You will build a formidable talent pipeline coming through all the way from the school ecosystem, all the way to the national level. And so you'll have a continuous flow of talents from schools through to colleges, into clubs, and into the national ecosystem.